En gima rachire. Koro koluo the law, waluwe to the latter. Or kodwa kelo loko ministry mondo bed very strict, wawachi ni from next internship. Wadhi luwo chikni gi chikni. Lastly, in his communication, mano ndiko e Twitter, nikech Twitter mo communicate through. Tarik 22 dwe mokalo. Nowacho niya, e list no wang'iyo, wayudo mana ka G42 ema are ineligible. Matini joge moko romo, nitiere joma notho, mano bedo posted. Nitiere joma pok notieko coursework, mano bedo posted. Koro chieng'no nowacho ni joka ema ineligible. Lakini joma nobedo omitted from the first list, men 316, what they source for them funds, 400 million. Mano is the only money required. What they source for them fund. Mano one wadhi mbele gi internship wa. One wadhi mbele gi internship wa by then. Koro chopo 1 week later after his communication, to wacho ni koro jogi okoromo waluong gi. Nikech pok gidhi graduation. Koro wapenje mana ni ang'o mano lokore. Onyiswa gima nolokore within a period of 1 week, from sourcing funds to revoking. Ang'o mano timore. Maybe there's a foul play somewhere. Lastly, ka joma dongo gore, ka gin gi problem e ministry, ka gineno niya, joma no verify waka, no timo makosa. I think okonego bed ni wan mikelo nwa lawama. Gin ka ne gisebedo gi kosa, ging'ini to next time, my loophole. Next time, wanyalo rido ministry ni nango. Ok ni ng'ato wasekete, oromo nikech ma ok first time omwedhi mulo jatuo. In a nursing degree, jatuo chako mulo kija first year. Ija first year, unkech wan watimo trimester. Idhi dweche ang'wen nini, semester 1 class, semester 2 class, alafu semester 3. 4 months, idonjo hospital. Same to year 2. Semester 1 class, semester 2 class, semester 3. My internship, okay. Internship, okay, first time mamule jatu. Jatu asemulo year 1, amulo year 2, amulo year 3. Ni cholo mine kaka ninyi sacha. Year 1, inyalo chako gi koro chiwo thieth to e ward makawaida mana manombola, alafu ichako gi family planning gini. Yes. Alafu koro kaki advance. It's specialized corner. Okinyal specialize in nursing unless you do specialize in masters. Lakini kapodi team at degree level inya timo anything. Yes. Koro kidwaro specialize irito masters. Koro sani okanyal specialize. Nikech okinyal dhi masters kokitimo internship. Yes. Koro one processes wa moro bedo stalled. In koro ichala ngata tu. Awi marach. Clinton nitiere wach mawachore ni samoro nitie kaka moko kuom jopuonjre no chiwo gimoro matin, nitie paro moko tucho kamano ni samoro ne ugoyo dho jomoko bor mondo yudo tesego tok chik. Dibet ni ma adier? Mano ok adier. To CS Dwale nowacho kamano. Nowacho ni noadhi wako rapta wa institution wacho gimoro matin mondo gior nyingwa to NCK. Kasto wacho ni kendo noadhi NCK kendo wacho gimoro, kasto nyingo bedo verified, kasto giore Ministry of Health. Kasto kendo wacho ni noadhi kendo nyaka Ministry of Health kendo wachako chiwo gimoro ma wabedo posted. Chako this yol. Koro pesa no kendo wagolo kanya, students wagolo kanya pesa no. The whole class, my entire class, 22 of us from my class, Kisu University 1G22. Koro the entire class to chiwo gimoro e school, kendo no chiwo gimoro nursing council, kendo the entire class, each and every person of the class to chiwo gimoro Ministry of Health, kaka wadenyo kamae. Pesa no ayudo kure. Kata michamo. Kata michame nama. Mano gima okenadier, onge gima no achiwo. Gimani ntie, we are also wondering how the 42 people found themselves in the list, because only ntie anyalo wacho ni jogo moketho noa, nokech only 42 people mano yud ineligible mar internship. Nokech for years, even before CS Dwale or Cow ministry ni, people have been posted on the basis of coursework completion, okay, or graduation. Mama okenthuolo mokuongo. Yes. To coursework completion wacho niya wasetieko onge gi pending issue moro amora to kendo wakadho penj te.
Clinton, Kevin, nitiere wach motenre kod ponono ni